is arrested. Kapod wamenyo midhiero mag ng'anyo ma Kisumo en ni nyaka sani ji ang'wen osewito ngimagi e ng'anyo mag Azimio ma jumani ka ji mamoko 10 pod yudo thieth ka gin kod adhonde mag magina. Wabro tudore kod Millicent Adhiambo thuolo machuok sani eri, kaeto bang'e wabro tudore kod Crispin Otieno ma bende nitiere e gwenge ma Kisii. Aparo ni wanyalo chako gi Crispin Otieno ma bende oseikore. Crispin, inyalo nyisowa ni to chal nade kawuono? Awinjo yo makare, Milton. Mana kaka iwacho, e boma ma Kisii kawuono waneno ka jotim ohala mopogore opogore oyawo ohandgi mopogore kaka weche ne chalo okinyi ma nyoro, nimar nyaka sani waneno ka kata kuonde mag idho geche mag nyamburko mopogore opogore madhi kuonde mopogore opogore e kaunti ni ma Kisii, ne waneno ka weche kata weche mag ohala dhi nyime e yo makare. Kuma antiere ni antiere achiel kuom apaya mantiere e boma ma Kisii. Inyalo neno kaka bathe kanyo jo apiko dhi nyime kod tijgi mana kaka pile, kaachiel kod jogo matiyo tij matatu gi ji duto. Kawuono waneno ka kaunti ma Kisii kwe nitie, kendo mopogore gi boma ma Kisii, wasebedo ka watimo ka waluoro ka wadhi e bombe mopogore opogore. Wasechimo nyaka gwenge ma Bomachoge, gwenge ma Bonchari, gwenge ma Kitutu Chache South, Kitutu Chache North. Waneno ka onge ng'anyo machal gi manyiche waneno week mokalo, manyiso ni weche dhi e yo makare. Mopogore kod wach biashara ma waneno ka dhi nyime e boma ma Kisii e yo makare, waseneno ka obila mopogore opogore bende medo bet akicha e boma ma Kisii kaachiel kod bombe mamoko moluoro kaunti ma Kisii, mana mar neno ni gikedo kod jogo manyalo wuok mar timo ng'anyo odiochieng' ma kawuono, ka en odiochieng' mar adek nyaka ne riwruok mar Azimio One Kenya land ni jopiny owuok oko. Kata kamano, nitiere be jotelo mopogore opogore ma bende nyaka sani, kaluwore kod wach ma wayudo kuom jotend obila ma kaunti ma Kisii, giluwo josiasa moko moting'o nyaka mane en meya ma Kisii mong'ere kaka Omwando. Bende ne wayudo ripot koa kuom obila ni imanye ni kod itede kod tudo kata kono ojende mar wuok oko kar romgi mar neno ni mondo gitim ng'anyo e bombe mopogore opogore. Kata kamano, ne watudore kod jatelo nokwedo wechego kendo wacho ni en pok obedo kata Kisii, omiyo jogo mang'anyo kaluwore kod en wacho ni jogo mosebedo ka wuok oko gin jogo ma winjo pek mar ngima kaluwore kod kaka weche chalo e thurka. Omiyo nyaka sani pok waneno ng'anyo moro amora e chuny boma ma Kisii kod alwora mare. Kata kamano, jotend obila kaachiel kod obila ma kedo kod jogo mang'anyo waseneno ka wuotho e boma ni ma Kisii kaachiel kod kuonde od bura mopogore opogore mar neno ni gikedo kuom gikedo kod jogo ma chano mar bago ng'anyo e kaunti ni ma Kisii. Mopogore kamano bende ne watemo loso kod moko kuom jopiny, ka moko golo paro ni kaunti ma Kisii, kata obedo ni arita oket ahinya kaka ne waneno okinyi ma kawuono, jogo mariwo lwedo riwruok mar Azimio One Kenya wacho ni gimbe giwinjo matek, kata kamano pod gin gi geno ni pod gibiro wuok kata kinde mabiro mar neno ni ginyiso ich wang' margi kaluwore kod pek mar ngima. Nitiere jogo bende ma ungo lwedo sirikal ma waseneno nyaka jotel jood bura mopogore opogore mawuok e duond burano mar UDA bende osebedo ka wuok oko ka kono jopiny mondo mi kik wuog oko mar timo ng'anyo, nimar nitiere yore mo opogore opogore ma ginyalo tiyogo mar nyiso sirikal gino minyalo tim mondo mi ne ni pek mar ngima oduogo piny. Omiyo nyaka sani pod wamedo mana bedo akicha, kendo ang' ne wanyisu, Milton, e wechewa manyien mabiro kaka boma ma Kisii chalo, ka ang' bende kapo ni nitiere ng'anyo ma ang' ne bedie kinde mabiro, ang' ne wanyisu bende kaluwore kod gigo matimore e boma ma Kisii. Kata kamano, nyaka sani, chakre okinyi nyaka koro sama wachopo ni Milton, waneno ka boma ma Kisii onge ng'anyo moro amora kendo ji dhi nyime kod tijegi mapile, Milton. Ne nya Crispin Otieno kuom ripot.